Kosudo wayudo ni piny owacho oyudo loch e safar mare mar keto piny Kenya Singapore e weche mag dongruok bang' jood bura puodho chenro mar uso bath kambi mar Safaricom. Uso mar 15% mar Safaricom dhi miyo sirkal bilion 40 e tielo mokwongo, omenda ma idhi ket e agulu moyiedhi mar kongo apeyni, pewe ndeke kod yaro dag teko sitima mong'ere kaka National Infrastructure Fund. Chris Owino nigi ler ewi wachni. Lek mar jatend piny William Ruto mar keto piny Kenya e rang'iny achiel kod piny Singapore e weche mag dongruok ogoyo ndamo maduong' bang' jood bura puodho chenro mar uso bath pok mare manie kambi mar Safaricom. Kata odoko ne jaod bura ma Suba South Karoli Omondi otemo nyono brek ewi chenrono, jood bura odhi nyime kod twak kendo puodho chenro makamano. That the government of Kenya shall receive Kenya shillings 40 billion and 200 million as upfront payment in lieu of future dividends on the residual 20% shareholding as per the dividend purchase agreement. As members of that opinion say aye. Will those of the contrary opinion say nay? The ayes have it. Ing'eto mare, Speaker mar od bura Moses Wetangula okawo chung' motegno ni doho onge kod teko mar chungo chenro moro amora madhi nyime e od bura. In order for us to debate this matter, while this matter, the court cases are still active, and if we do, could we get an undertaking from the government that it will not proceed with the divestiture process until the cases are heard and determined so as to save the substratum of the... This House has constitutional responsibility to transact all business before it. Whoever wants to challenge can wait for the outcome and go to court. That is the constitution and that is the law. Nobody can injunct Parliament from its discharging its legislative mandate. But anybody, including yourself, can go to court and challenge what Parliament has passed. Weche makaroli biro bang' Fred Ogola kod Tony Gashoka kokalo kuom okil Kamalo Kamari Kalonzo Musyoka dhi e doho mar chungo chenro makamano. Gashoka kod Ogola ne onyiso doho ni kambi mar Safaricom en mwandu ma migosi mar piny Kenya kendo chenro mar uso bathe dhi keto piny Kenya e bugo mar weche mag arita kwe. Doho kata kamano ne otamre kwayo mar chungo chenro no. Jaod bura ma Homa Bay Town Opondo Kaluma opuoyo chenro no ka owacho ni odhi konyo e chenro mar kongo apeyni kaka apaya maduong' mar Ironi Mau Summit Road matudo gwenge mag Imbo mar Kenya, gwenge mag Nyanza kod boma maduong' ma Nairobi. Highly viable projects like the dualing of Rironi Road up to Western Kenya Malaba border, as we also have expressway on Thika Road, and of course we develop further our infrastructure. Omenda madhi wuok e uso makamano maromo bilion 40 ibiro chwalo nyaka e agulu moyiedhi mar kongo apeyni mong'ere ka National Infrastructure Fund. That notwithstanding anything contained in the share purchase agreement and the dividend purchase agreement, the proceeds of the divestiture shall be paid into the National Infrastructure Fund. E lokruok machielo ma jood bura otimo ne chenro no, onge jatich moro amora mar Safaricom ma ibiro riembo e tich kalure kod uso makamano. That to safeguard against loss of jobs for existing staff, there shall be no acquisition-related redundancies in Safaricom PLC. Bo higni 10 mokwongo, onge lokruok moro amora ma ibiro timo ewi jogo matimo ohala kod Safaricom moting'o nyaka agents magi. That the Cabinet Secretary for the National Treasury shall ensure that within 10 years of the divestiture, there shall be no material change to the current shared prosperity business model in Safaricom PLC that will prejudice the existing Safaricom PLC dealers, agents, and other business partners. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.